Yaw kod kaunti ma Machakos kama familia more kardak makatani esio kimao dwaro atero kaluore kod tho mar nyathigi ma jahigni 3 ma ikoni nyocha bas mar skundgi onyono tich abich mokalo. Wachore ni Liam Kipruto nyocha olwar kowuok e dirisa mambele mar garino kanie wi ng'wech kendo mano ema nokelo thone bang' tielo machien mar garino nonyone. Familia no oseotend skunno ma Goodrich International School kuom badruok gi ler ewi gima nyocha otimore ne nyathino. Jafwambo mara George Bati chakonwa ratil gi ripodno eyo machal kodma. Kar kano ringre mar jomotho ma Shalom Athiriva, familia mar Liam Kipruto chopo e kinde ma itimo bero ne ringre nyathigi ma nyocha owito ngimane eyo magalagala. Kaluwore kod familia no, min nyathino ne oyudo simu kowuok e skul miluongo ni Goodrich International School kama ne nyathino some ka inyise ni nyathino yudo masira mar apaya. Simu no ne onyise ni nyathino ne olwar e kinde mane bas mar skul no ringo matielo machien onyone. Uliza driver what has happened and all that, and was like mtoto alikuwa amekaa mbele na yeye, so the kid opened the door and jumped out. On jumping out, yeye alisikia akiitwa na watu nyuma akiambiwa mtoto anaanguka. Before he could stop, alikuwa shamkanyaga. Familia no kata kamano ni kod to kaluwore kod report mane giyudo kowuok e skul. Kapenjo margi en gimomiyo bas mar skul ne okalo gi nyathino ma okolore odgi ma oringo kendo kilomita 2 kama masira no otimore, kendo bende ni ere kaka nyathi matinno ne nyalo bedo mbele maonge jarit mang'iyo nyithindo e nyamburko mar skul. Why did you take my child to the bush? Because that place is bushy. Why is that you left my house and took my son there? I need to know the truth. Where was the matron who was supposed to take care of the children? Why did they allow the child to sit in front by himself without an attendant? Because the front seat usually designed for adults and maybe to be supervised by somebody who's more older than the child. Kato biro ni ler mar obila yango ni dereba mar nyamburko mane oting'o nyathino ne omaki ma bang'e owe thuolo gi rambun mar 30,000 ka ichano chwale do odiechieng' makiny. Familia no koni tend sikul no osebedo kabadhore e nyiso gigi maler manotimore ne nyathigi. As much as I've lost my son, I need to know the truth of what really transpired. I just need to know the truth. And the school is really avoiding us so much. They don't want to tell us what really transpired. You call them, they have excuses. It's like they're not feeling our pain. E kinde mapenjo pod nyuolore wi kaka masira no notimore. Report mar bero to yango ni nyathino nowito ngimane kaluwore kod hinyruok mano yude wiye. Kanondo pod dhi nyime mar yango adier ewi tho mar nyathino. George Bati, Ramogi TV. Jatan kweth mathoth e od bura